gi kendgi gi policies magi. Ing'eni budget policy statement kata kane ng'iyo nikech by 30th of April onego bed ni Minister Jugono osetero budget e bunge. Kotere, tok tere gi the previous views and recommendation ma National Assembly gik mane giwacho ni onego bed in place. Sani inyalo yudo ka sirikal mamalo nigi parastatals turi almost 288 to gin parastatal moko ma overlap functions. Magi kuonde ma pesa koseyud ni ka mantie wastage to giri engineer giri define the budget mondo mi o conform gi activities gi migao manyalo konyo jopiny. For instance, anyalo wacho ni kane wachako issues mag education sector osebedo gi ng'ikni. Mara junior secondary, the change of curriculum from the 844 to capacity makoro nitiere sani. Koro kane nitiere chochni, implementation of such programs bedo ga gi problem gi ng'ikni. To kara sani wan gi jingo ni kopo ni government or reaffirm ni koro gise take time nikech gise bedo almost two financial katiluongo ni two financial years koro ero rumo. Manchester the third financial year ok nyalo bedo ni pod gin gi ng'ikni koni gi koni gi programs magi. Omiyo an gima nyalo wacho gi sani mokwongo wang'iyo issues mag health gi gima national government otimo gi gima county otimo. A schedule for county health services obedo devolved. Omiyo kwa ng'iyo kabisa budget mabedo presented kawuono en budget mar national government. National government ng'iyo migao chiegni adek. Ging'iyo development gik magidhi timo magiketo 748 billion. Ging'iyo recurrent margi. But remember component of that budget be the county about 446 billion. 446 billion ni ok en mana expenditure mag chulo msara kende. County be nigi programs magi adek. Gimbe gin compensation to employees, pesa medhi chul godo jotich. Gimbe gin operation and maintenance, gik mawaluongo ni recurrent in nature. Fuel mikete gari, gazette, gik moko stationaries, gigo duto te be nitiere county. Baso county be nigi development margi. In assumption, king'iyo the optimal rule wacho ni 35% mar pesa madhi e county onego bed ni optimum ni chulo osara. 35% onego bed ni recurrent, but 30% mar pesa gi onego bed ni donjo e development. Development ka infrastructure making'iyo ni 446 times 30% man about 130 something billion mabe onego bed ni konyo jopiny kaka county ma Siaya, Homa Bay, Kisumu mondo miwando wane dongruok mwanyalo yudo under the allocation momegi. E sirikal mamalo gima inyowa kod gi gimomiyo focus wa nitiere nikech 209 article omiyo gi teko mar juogo wa usuru ang'wen ma affect gimawa kabisa. E gimomiyo seche magiloso budget we are really concerned. One, en income tax kata pay as you earn mago mi sirikal mamalo ma county onge. Mar ariyo en value added tax VAT makoro hinyowa mineno ka nitie nyaka nengo mag mkate gi kata moket ne japur madhi sombo niange ka e puodho kadhi go e factory ga mago ketne. Mar adek en custom duty mar mwandu mawuok e Kenya kata madongo to gi excess duty. Omiyo gimomiyo wa focus ka mostly on national government gi priority nikech gin ema giting'o migao mang'eny kuomwa. To dewa shift the focus no ni national government kende kata county ma dhi somo kawuono to each and every county dhi somo mage by 30th of June. Wang'iye finance bills magikete e migao go to gi marwa mar sirikal mamalo mondo wang'e ni programs gi be gi conform to change of ngima magwa. Sani sirikal nyisi no dhi chulo gope e sirikal mamalo, which is true. Government must pay debts. At what expense? I want to give a clear example. Iyudo ka it's not a political to wang'iya neni most of the people manyocho wacho no yudo pesa mang'eny sirikal ma this financial year manyoru ne gin banking sector. To banking sector to yudo pesa kanye? Donga pani jo Kenya, most of it is savings from Kenyans. To giuso na sirikal treasury bills and bonds. And the end of it, they make a lot of money. Because you prioritize chulo gope at the expense